te magata kodhi Migori to nitiere security police wuok oko marito jatend migawo to okapar ka en gi nyathi e primary mang nyathi dhi ket ne tear gas mang nyathi dhi rakre gi jong'anyo kata jopiny apani kanyo to oriambo nikech ka in headmaster to nyithindo nie buoyi tidwa ni mondo ibed gi nyithindo gi to oko mar skul ni tete wang mach liel kanyo to Machogu kanyo kiyie godo okayie godo apani onego we headmasters thuolo nikech situations opogore inya yudo kaka koro Kidimbwini was affected owacho ni nyalo bedo ni nitiere nyithindo moko bende mane dhi school maseche moko motok gi nya bedo affected koro ing'eni mago nyithi school monego bed no protect kaka jopiny ok onego bed no nyiso headmaster ni kapok awacho to kik timre mano da keto ngima nyithindo kama tek oketo ngima nyithindo kama tek at least headmaster ka headmaster nyaka rang mang'ini okay nyithindo gi biro e school to piny dhi bedo nade kama ntiere ni chal nade mondo ochiw okang' ni nyithindo nego bi kata kik bi wach moro malita ahinya kata kama nyakoro mgejwang bende omondi Odhiambo Ramogi injalo nyiweche mag ochumi kod dongruok ing'eni tok makama kinde mag ng'anyo bende jarocho ochumi doche manyoro wanono duol mochung' ne jotije pacho kendi FKE bende nagi chiwo milome ni ng'anyo makamagi rocho ohala kuom ranyisi kata mna nikech wantiere kaunti ma Nairobi kana counties mamoko nwaneno dukni loro ohendni loro chal mar wach ni kanye mano to adiera mar wach ni ng'anyo ja interfere gi business that's the whole point ni ntiere ng'anyo ma peaceful kata mana ng'anyo ma peaceful of course nyako tafia nikech kata bedni wacho ni koro kaka Azimio wacho ni oganda kik tigi matatu owuoth gi tiendgi dong'eni mano jo matatu dhi lose koro ng'anyo of any sort will affect economic performance and production koro gima Jacqueline nowacho en adiera but on the other hand bende kata obed ni onge ng'anyo jo ohala winjo matek nikech tax upon tax upon tax upon tax ma jogi oketo ushuru ma jogi oketo ng'eny koro miyo go ohala bedo matek emomiyo kata obedo ni at least gi lose 3 billion in a day but gima gi dhi lose in a year nikech finance act ni duong' molo 3 billion koro nitiere jomoko mandio I lose 3 billion but secretly to support ng'anyo nikech idwa ni gini ogol iyude thuolo maber but on the same note also korka uchumi koni nya mor kasomo ni stock market oshrag of gino nitiere gimoluongo ni political risks ma biro nikech siasa tena ni market ong'iyo risks mag siasa gi oneno ni gini ok dhi tungo piny gini en mana democracy at work maji koro ineno ka investment pod dhi mbele e chiro mar